Jodak e chula Mfangano e kaunti ma Homa Bay mani kod chandruok mar tuo wang' ne oyudo fuong'ruok bang' migawo mar thieth e kaunti no ka omakore gi migepe mamoko cholo negi thieth mar wang' nono maonge chudo kaluwore gi pek ma gin go ewi nok mar ute thieth mag wang' e chula no. Alebich miyowa ler kowuok Homa Bay. Jodak e chula Mfangano e kar chud bura ma Suba North mani kod chandruok mar wang' osebedo ka yudo pek mar thieth nikech onge mar osiptal mar wang' minyalo konygi e chula no, kendo ma osekelo negi pek gino ma bende osebedo ka chunogi mondo gimany konyruok e ute thieth maboyo kodgi. Lydia Oko, jadak Masena e chula no, osebedo gi chandruok mar wang' kuom kinde mathoth ma bende osemono dhi nyime kod tijene ma winjore be ni otimo. Tuo nogoya tadhi osiptal. Kaya osiptal tayudora ka wang'a ok nen. Tan gi nyithindo 2. Koro asebedo gi shida mar wang' ma onge gima nyalo timo. Wala mana timo na ja salun nodhi mochung' mokanyal timo. Koro kaka kony nyithindo onge. Nyithinda go dhi skul, en nyathi achiel mosechako dhi skul to adak ka nyamera. Koro nyamera ema konya to samoro shida pesa onge. Nyathi samoro yweyo dala. Koro nabiro osiptal mondo ayud kata kaka wang'a nyalo neno mondo aendelea gi tijena. Onge mar osiptal ma jogo mane kod tuo mar wang' nyalo dhi yudo konyruok margi e chula no ne omiyo migawo mar thieth e sirkand kaunti ma Homa Bay ka omakore kod migepe mamoko tero ne jopiny thieth mar wang' nono maonge chudo e osiptal ma Sena level 4 ka jogo mane kod chandruok mar wang' e chula no ywago midhiero ma gisebedo ka gikale nikech bor mag ute thieth minyalo konygie. Nimepatikana na shida kwenye jicho na ni infection na pia nimefurahia kwa sababu nimepata matibabu, na hapo awali niseme sisi kama watu wa kisiwa tunaweza pata kuwa ni changamoto kuvuka mto tunaenda kupata matibabu kwenye hospitali kuu ya Homa Bay, lakini tumefurahia sana manake tumepata kuletewa matibabu ya bure kwenye kisiwa na tunashukuru sana. Na ukichukua hatua uende katika hospitali kuu penye kuna mashine ambayo tumekosa katika kisiwa, na pia inakuwa changamoto kuvuka, tena ni safari mrefu tangu ende mpaka ufike kwenye hospitali kuu. Na tukiletewa matibabu ya bure karibu, imekuwa furaha ya watu wa jamii na tumekuja kwa idadi kubwa kupata matibabu. Apisa migawo mar thieth manotelo ne chenro no wacho ni negitero thieth nono maonge chudo ne jogo mane kod chandruok mar wang' e chula no kaluwore kod pek ma gin go mar chopo ute thieth manyalo konygie. Wan gi angolo ka wamiyo ji angolo, wan gi yath wamiyo ji, to be wan gi thieta mayeng'o moyang'o jopiny made dwa yeng'o no. Nitie joma ne ok nyal neno kabiro ka nikech tuo miluongo ni cataract, to bang' yeng'o koro ginyalo neno. Gimwatimo kae ni watimo nikech jopiny man kae giyudo ka tek mondo gidhi nyaka Homa Bay mondo giyud thieth makare kocha. Koro watimo gimiluongo ni outreach, mwating'o team temo e County Referral Hospital mar wang' wakelo ka mondo gikony jopiny gi machiegni gi kuma giaye. Jolony go jopiny modak e chula no mane kod chandruok mar wang' mondo wuog oko yud kaka inyalo konygi mapiyo mar geng'o midhiero minyalo kelo kod tuo mar wang'. Most of the time jogi biro bedo ga mana e dala gi kae to gineno ni en mana tuo kaka moro. Ka oginen to gin mana tuo kaka moro. Koro wan wabiro kae mondo wanyisgi ni tuo no wanyalo thiedho, to wanyalo thiedho gi chon mana ka gibiro osiptendewa to wathiedho gi maber, wakonyogi kata wamiyogi angolo ma ginyalo neno go. Alebich, Ramogi TV, Homa Bay. Kawadhi nyime